Manyadendi moro mane onegi dwe mar abiriyo higani okwedo ng'eto madoho mokuma chich nek mar twech mar higni 5. Familia Angela Mudhoni mane jahigni 24 okwedo ng'eto no mane otime doho maduong' ma Kalau, kaunti ma Nyandarua, kagiwacho ni nodwa kaza ahinya burano kendo ok gido ratiro. Gimedo ni onge janeno kata achiel mane ochiwo neno kaka wuon ne gineno ni chenro mag neno dhi nyime to gibuoko gol ng'eto ka apoya ka gisingo mag kwedo ng'eto ma kamano ka gidwaro burano mondo mi duoke doho. Witnesses, they were never called. Hakuna mtu ameitwa. Sisi tumekuja mention, tunakuta ni sentence. These things the murder happened on this year, on July. Na leo tuko na sentences. What's special with this murder? Nobody was listened. Hakuna witness amekuja. Wakili wa family amesimama. Judge akamsnob. This is injustice. Justice carry. He's not a justice. He's injustice. Huyo sio justice. Ametunyima justice. When the family of the victims are involved, the ODPP, the prosecution, and the accused family cannot be purported to enter into a plea bargaining agreement without involvement of the victim's family. Today we say we have not seen justice. We are grieved by that decision. We are going to appeal against this decision by the Honorable Court.